Pod Nyando Sub County koro ogolo pachgi ewi kaka Senator ma Kisumu Outa iwacho ni koro nokotimo maber ahinya ne jotelo mag party kod mag county nyasi ma nichakoro iko godo jagoro machon mar ODM e Kisumu County Uma Oriare. Kotele kanyo to kod MCA ma Awaso Njiko Ward Morris Ngeta. Jopiny lero ni Outa yande nodhi asasa e chando jotelo mag party kachiel kod mag county go. Korka Lawrence Micha wacho ni oganda Kano mosebedo joma beyo ahinya e wechego mag siasa kaachiel kod rwako welo omiyo koro Outa ne ok otimo gima ni kare kendo dhiero dhoggi nono gikwayo jopiny kik yie ni tiyo kodgi kod josiasa. Jatend jodongo mag Greater Wawidhi Nokuodo lero ni rowere ma yande ni chakoro ti godo e chacho welo mane nitiere kanyo mag party to kod mag county monjo jo party gogo kendo wacho ni wich kuot mayande nicho omi jalup governor Matthew Sowili ok en gima nyiso lony kata bende ok en gima ber kata matin. Akondem gimocho timore ka Uma Oriare nikech Uma Oriare ne ng'ama ja party kendo timo mose jo party wa manoyudo chwanyruok miyo gima timore ok wawinjo komorowa. Wan Kano wasebedo joma ohero ji to Kano kik ng'ato kel kido moro ma Kano ngego. Jo Kano yiero nyaka miindi jaka nonge dhoudi kata wuoth kata kanye onge dhot ma osebedo gi demokrasi kaka Kano. Omiyo wach Kano onge kata mane district kata mane county of Kisumu is not county of Kano, it is county of Kisumu with other different clans. Omiyo nakwayo jo Kano ma jomoko setiyogo marach ne ok wabiyie ni Kano bed misused. Kano onego look forward for development of their community as other communities. Kura kwayo gimuolo ni joma noneno marach e linda Uma kata manoneno chwanyruok moro e linda Uma ong'wonwa kaka kwa moya ni notimore to mano ne ok mapango wa ni mapango jomoko nono wan wang'eni linda Uma biro timore kod kwe maonge wach moro amora iye. Omiyo akwedo ahinya gi video manotimore e lwend Owadwa Washington Uma Oriare. Jo-Wawidhi gin joma ohero kwe. Wakwero jo siasa ahinya ja siasa mabiro e piny Wawidhi ni mondo kel koko e Wawidhi. Wakwedo ja siasa mano keto yudhe mondo kel koko e piny mar Wawidhi. En gima rach no ahinya. Ang'eyo ni Senator marwa moyier man wayiero gi ODM osewacho ni gima dwaro sani onge to we chando wa e liete gi koko mang'eny. Ka en ng'ama oyier gi kura to nego nyisa ranyisi maber mondo kel kwe e kit oganda. Awol Senator ok nyal bedo master of ceremony e liel. Nyaka ong'i kaka piny obet. To kane liel nosepang molos gik moko to kobiro to kawo microphone e lwet speaker ka oyudo ka program dhi mbele kasto wacho ni kawuono ok odwa nego ng'ato. Ngeche ni gima notimore Miwani Ward cha ong'eyo maber kama nyathi wa moro othoe. Ngeche ni gima timore gi manyo mobilize youth mondo obi okel koko e liel ong'eyo maber. Nok wadwar koko. Omiyo natem mawuog yudhewa mondo kik gigore gi yudhe ka nikech wan wadwaro mondo wakel kwe. Sani Raila Amolo Odinga wuodwa the fifth dhi banyo president kendo dong ndalo matin to wago kura kaka jo Kenya. To ka koro pod Awol Senator biro dondore kod ji e kor gweng'. Instead mondo gidhi gimany osiepegi e tung pinye kod tung piny gi kolis gi mondo giser waket ne Raila Amolo Odinga mbolo kamoro achiel to pod wadondore e liete ni wagore e liete. Wawe manyo weche moko matindo tindo gi to wan ga bigger picture mar Raila Amolo Odinga